Okweja winjo na machiegni e weche manyien mag Migago e Ramogi TV. Waiko ni weche mathoth mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi mago mawuok e kor gwenge. Mokwongo, thuond weche. Obila osechako timo pedha bang' jonjore mag Al-Shabab nego obila 2 kendo hinyo mamoko e bungu ma Boni e kaunti ma Lamu. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. Gavana Masia James Orengo ojiwo rowere mondo mi okaw okang' mar bedo para manyime mar kedo ne demokrasia mapachoka. Inapitia town katikati, tunahofia pale labda ugonjwa kama upindupindu na zingineo inaweza kutuathiri. Jodak Manamanga odagi luoro kaluwore gi tuo manyaldiema magiwacho ni nyalo muoch sa asaya kaluwore gi pita ka mosebet kipuko e aora Manamanga. Arwakini machiegni weche manyien mag Migago. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Apisa 2 mag arita kwe mawuok e bad migao moyiedhi mar SOG onegi kama moko 2 yudo hinyruok marach bang' monj manotimnegi kod kweth jonjore mag Al-Shabab e gwenge mar Akei mantiere bunge ma Boni e kaunti ma Lamu. Komishona mar obila e kaunti ma Lamu Wesley Koech oyango ni ne giyudo maling'ling' mag jonjore mohewo 70 mane riko chomo Abodhei katiyoga paya Magarisa kapok nooro obila mawuok e bad migao moyiedhi mar SOG mondo mi orakre kodgi. Apisa 2 manoyudo hinyruok ne oting' kod ndek kalapapla nyaka bure Nairobi ne thieth makende e kinde ma bad migao mar obila mopogore opogore pod dhi nyime gi timo pedha ne jonjorego. Jod bura ma kaunti ma Nyeri masiro jatend piny William Ruto koro mako chung' motegno ni chenro mar sirikand Kenya Kwanza e kaunti no. Ma kata obedo ni moko kuomgi nosiro paro mathicho oko e apisi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kotelnegi kod jagoro mongirore e migao mar teko Alex Wachira, josiasa go nyobago romo gi jodak kendo jiwogi mondo mi gimak sirikal motegno. Ma timore mana jumbe 3 kende tok jatend piny William Ruto tieko limbe mare gwengego kigeno ni obiro dok e gwengego dwe mar 8 higani mar chwalo chenro mamoko mag dongruok. Tumekubaliana hivyo. Ikanitwanyikana. Nalekea itemu. Nigezo na nilia kualite. Ni manyihala kama tinyihala. Ona inywe bogera mitano wale yaki. Ona mukiti na mga dhurari. Watu wetu wa Mlima Kenya, kama tunajipenda kwa sababu haujui wakati utakapogonjeka, tunamuomba mujiandikishe katika SHA kwa sababu SHA imekuja na SHA inafanya kazi. Huu ni mpango ambao unaleta usawa kwa wale watu wa mapato makubwa na wale wa mapato madogo, kinyume na vile tulikuwa hapo mbele, ambaye ile mpango ya mpangilia pale mbele ilikuwa inasawazisha kila mtu bila kujali mapato ya mtu. Matatizo yale yako madogo, tunasema tutaendelea kuyarekebisha, ndiposa huu mpango kila mtu awe anapata haki yake kutibiwa. Sisi tutafuata Rais William Samoei Ruto ili tulete maendeleo hapa Madera. Sababu tumesema huu wakati ni wa maendeleo, siasa tufanye baadaye. Kwa hivyo wale wanaungana waendelee kuungana. Apisa mag omenda mag aguch dongruok ma kor gwenge NGCDF okwayo jopiny mondo owuok kar romgi kendo chiw pachi e wi twak mar wito oko aguch omenda mag NGCDF mikone nitiere ataro mar chik ka giloso e kinde mar yawo ayanga chenro mar gedo kowuok kuom aguch NGCDF e sikund secondary ma Nyaisa mayudore e kaunti ma Nyamira. Apisago kotelnegi kod Yusuf Mbuni okoni chenro ma choko pach oganda biro timore kuonde chung'od buche duto ma pachoka kochakore chieng' wuok tich ma juma manyien. Ka jood bura mawuok kono wacho ni aguch NGCDF ber kaka nenore e chenro mag dongruoge magisebedo ka gisiro. Mwangi, Monitoring and Evaluation Officer from NGCDF. Kama ingekuwa si NGCDF, mradi sijui ungechukua muda gani.
Kwa hivyo hii hazina, kuna watu ambao hawajielewi, wanasema hii hazina iende. Nyinyi mnakubali watu wa Nyamira hii hazina iende? Na ndio imekuja kumalizia mradi huu. Kwa hivyo wiki ijayo tutakuwa na mikutano katika kila eneo bunge kuweza kuwapatia fursa kutoa maoni. Nyinyi mnataka hii hazina iendelee, hawamtaki endelee. Tuko pamoja. Ombi langu ni mujitokeze na muongee ukweli na museme hii hazina ya NGCDF imefanya kazi mashinani ambapo kwa njia tofauti serikali haiwezi kufika kwenye NGCDF inafika. Tutoe maoni yetu na tuseme hii pesa ya CDF, hii pesa ya basari ya watoto wetu, hii pesa imejenga hii hall ya Nyaisa, hii pesa imeng'arisha mashule yote ya constituency. Tuseme ikae ndani ya katiba ili tuende tuchukue pesa yetu hapa Nyamira, badala hiyo pesa inarudi Nairobi, tuende kupiga kiu sijui ni kwa ofisi gani ndio mtoto apate basari. Ingia kwa CDF office. Mkipata mmekuwa wengi, ingia kwa ofisi ya Mama County, iko hapo karibu na Florida. Famu sisiko hapo. Kama wewe uko na memorandum yako kutoka nyumbani, wewe andika, kucha drop and go. There is nothing unafanya nyingi. Wewe kucha na ile uko nayo, unataka CDF ikufe ama iendelee. Gavana Masea James Orengo jiwo rowere mondo obedi opara manyime e kedo ne demokrasia ma pacho ka. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, Orengo mako chung ni piny owacho nyaka chuog duol matayo yiero ma pacho ka IEBC kaka chik dwaro mar miyo jopiny thuolo mar bedo gi yiero makare. Koloso e kinde mane oyawe anga chenro mar gero kar konyruok mar joma mine kuonde thieth maboro to kod Sigomre manie kar chung od bura ma Ugenya to kod Alego Usonga. Gavana Masea James Orengo no jiwo rowere mondo mi owuog oko kendo oket piny owacho tesre. Every time after every election, the elections are stolen. And you're going to a Supreme Court also that is compromised. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. Yeah, so we have to change. We have to change this thinking. And I'm telling the people of the Republic of Kenya, from Sigomre today, things are not right in Kenya. Ochiwo siem ni yiero maduong' ma 2027 ok bi bedo ma oyanga kendo mar adier ka jopiny koro kawo ndamu mar rito kendo rango adiera e bede migepe mag piny owacho. Orengo bende onyiso kibaji mare e wi duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IEBC koni duolno nyaka koro chuogi kalore gi chike mathurka. If we are not careful, even this election that is coming is not going to be free and fair. I am looking at it critically. Even with this IEBC, I can see the membership that is going to come out of this process. I am sure that unless they are constitutionally anchored and allowed the space, Kenya is not going to have free and fair elections. Orengo onyiso jotelo ma pacho ka ni en kinde mar tiyo ne jopiny ka koro nyaka gikaw okang' mar neno ni gichwalo chenro mag dongruok ne jopiny. We cannot worship leaders anymore. This is the time for leaders to be responsible and accountable to citizens, wananchi of the Republic of Kenya. And this constitution wanted us to have a democracy based on merit. If you read the constitution, the idea of leadership based on meritocracy is fundamental. Orengo en achiel kuom jotelo mawuok e duond bura no mar ODM ma osebedo ka kwedo piny owacho mar Manywanda. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Aput mochung' ne rango kapo nono Seneta ma Busia Okiya Omutata nigi thuolo mar chung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Koro wacho ni chal ka gima Omutata biro riwo lwedo kod josiasa mamoko mar golo ke apisi William Ruto. Kaluwore gi jakom mar apudno Mary Kadhambi, pod gidhi nyime gi sumo paro kowuok kuom oganda jo Kenya kaka achiel kuom yore mag biro konyo Omutata fwenyo ni gin josiasa mage manigi paro ma chwalo dongruok mar piny Kenya e rang'iny mamalo.
na kuanzia leo kama mnaongea na Duchi anahitaji MCA kubadilisha nchi. Wote mko hii side ya Abdikadir nataka mseme Senator Omtata will bid alliances. Senator Omtata will get into coalitions. But it's too early. First of all, he's not even announced his bid. A step at a time, but you cannot deliver this country alone. He will need to work with people. So expect to see Senator Omtata working with people. But that entire journey will be guided by what do you stand for as a leader. Tulichagua MB ama tulichagua governor. Amejenga nyumba yake Nairobi pale Karen. Akae pale. Ajui wa Kenya wale walichagua yeye wanapitia shida gani. So ni mzuri vile walifanya wakitukujia wafanye data collection na pia watuulize ile shida tuko nayo. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya koro dwaro mondo mi piny owacho ochiw lwasi makare mar tijne duol marango tije bad migao mar obila IPOA mondo mi gimak kendo gikaw okang' n'obila matiyo gi teko mathoth e tijgi. Ma kaluwore gi ng'anyo mar rowere ma Gen Z pacho ka dwe mar 6 higa mokalo kod ji 5 manonegi e gwenge ma Angata Barkoi e kaunti ma Narok. Chal ma Natembeya wacho ni oseduoko chien geno ma jopiny nigodo kuom obila. Omedo ni nyaka piny owacho koro ti matek mar neno ni obila duto moyud gi ketho matiyo gi teko mathoth mokalorego kuom jong'anyo kata oganda omaki kendo chwal e nyim doho. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maafisa wetu wa usalama ile majukumu wamepewa ni kulinda mali na maisha ya Wakenya. Haijalishi kama askari wako kwa danger gani, utagani kutumia lethal force. Na ikifika mali umelazimika kupiga risasi, inasemekana kwamba piga risasi to immobilize, not to kill. Lakini ukipiga mtu risasi na kufe, kuna uwezekano umempiga kwa kichwa au umempiga risasi kwa mgongo. Hautaki tuendelee kama na maisha katika hali kama hiyo. Tafika mahali ya kusemekana kwamba uchunguzi utafanyika, no stone will be left unturned. Hizo story tumezizoea. Kwa sasa lazima tupate uhakika wa maneno ni upi, na yule ambaye alitoa amri ya kwamba askari watumie bunduki kuua wananchi ambao hawajajihami na kuwaua. Inakuwa kwamba sasa hatuwezi kuwa na japo serikali ambayo inaua watu. E weche mamoko ma wan godo ni paro mopogore medo mienjo e chenro mar yaro lai mar gach reru kata SGR kowuok Naivasha nyaka Kisumu kadhi Malaba ka jopiny bende ogolo pachgi e chenro mar yaro ndara mawuok Rironi nyaka Mau Summit. Mago duto manche nopuodhi e limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e piny China. E kinde ma jopiny chiwo pachgi, migao mar gedo mag apeyni bende osechiwo duoko ewi penjo maende nopedhi gi seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda ewi nonro motenore gi ndach reru mar SGR mawuok Naivasha nyaka Kisumu. E duokono mar ma ochiw gi jatend migao Davis Chirchir, oyangore ni Kisumu dhi yudo ber mathoth mar bedo gi tesende buora mag garino kendo igeno ni odhi yaw ohala. Jafwambo maro ma Kisumu Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. En chenro masani sirikal ni godo mar neno ni oyar lai mar reru kata SGR kuok Naivasha nyaka Kisumu kadhi Malaba kaachiel kod yaro apaya mar Rironi nyaka Mau Summit. E chenro no mar gero ndach reru mar SGR sani omako mach bang' wuok mar jatend piny Kenya William Ruto e piny China. Motelo ne mano, tarik 19 dwe mar adek higani, seneta ma Kisumu Profesa Tom Ojienda ne opedho penjo ne komiti mar ndara mondo oyud duoko motenore gi chenro manitie mar gero ndach reru no mar SGR. Kaachiel kuom penjo ne en ng'eyo matut bor mar ndach reru no to kod kuonde ma owinjo olu moriwo koda ka tesende ma ochan ketne. Duoko mar migao mar dongruok mar apaya ma ochiw kogno kod jatend migao Davis Chirchir oyango ni ndach reru no dhi ringo e kidieny mokwongo Phase 2B mabor ni romo kilomita 262 kawuok Naivasha nyaka Kisumu, kaeto bang'e idhi rie kawuok Kisumu nyaka Malaba kuom kilomita 107. Bor mare duto koriw dhi bedo kilomita 369.3.
Ndachreruno dhi luwo counties kaka Narok, Bomet, Kericho, Nyamira, Kisumu, Vihiga, Siaya, Kakamega kod Busia. E kaunti ma Kisumu, borne dhi bedo kilomita 77. E kaunti onogo ma Kisumu, migawo mar wuoth yango ni geno bedo kod tesende 6 mag gach reru ka oriwo Ahero, East Kolua, Kibos e kind mamoko. Achiel kuom penjo mane openji gi Senator Tom Ojienda neno kenge mag chulo jogo mandach reru dhi kalo e gwengegi. Kamano migawo nodwoko ni nonro ma idhi tim dhi yango jogo mowinjore michudo kendo biro tim kamano ka iluwo chik matayo chenro mag lowo e pachoka Land Act. Chenrono bende dhi nyodo duol ma ochung' ne lowo e pachoka National Lands Commission. Kaluwore gi chenrogi, jokanyo boma ma Kisumu ochiwo pachgi e wi okang' mar chulo ndach reruno nyaka Kisumu. Wach mar SGR nyaka Malaba en wach maber ma dhi konyo ohala dhi malo to dhi miyo gik moko dhi piyo piyo. Juu watu wote watarudi kwa SGR, basi zitakuwa zinaumia, hizi magari ndogo ndogo zitaumia. Ni kama wanaua sekta ya matatu na mabasi. Pesa fare dhi punguza. Itiyo gi pesa matine fare. To wan wadhi konyora konya kendo mzigo wabe wabiro go dichiel, ok ni wachakwa we mzigo biro gi lori. Kata wan seche ma waloso geche wa kwadhi omo spares Nairobi mokiro ka idwa ni kaw kata mana engine moro to mondo yud gari minyalo ting'e bedo matek. Koro kokelno SGR manyalo miyo chop peyo obiro ting'o handwa malo. Kopogore gi SGR, jopiny bende omedo poyo okang' mar yaro ndara mar Ironi kadhi Mau Summit ma bende giwacho ni dhi kelo fuong'ruok e chenro mag wuoth. Samoro jam ka giwuok Nairobi, jam pek nyathiwa ma samoro ido niya wang'ado ne abiria geche 4 gari pok odonjo. Iwinja, koro wambe no wakwayo nyathiwa ka sirkal nyalo timo gimoro ailano wadhi mor kendo wadhi winjo maber nwach. Kinde ma geche kawe ndara biro bedo maber to wang'eyo kendo wamedo kwacho ni kata yaw ndara no kik geche dhi e speed ma ok owinjore kodgi. Jowuoth gi johala yango ni kuom kinde mathoth, wuoth kod golo mwandu kowuok Nairobi osebedo negi matek, kendo koro sani gineno ka yot moro dhi betie. Wandalo mwadhi wero, ikwame ndara tin, accident ng'eny, koro koyawe, dakika tidonjo Nairobi, dakika tiduogo. Movement dhi bedo kodwa mayot kata wan bende wabedo go gi tich mayot kata ka wa travel kwa dhi waro mwandu Nairobi, kata ka wadhi waro mwandu be Mombasa. Kwayo gine sirikal to chalo kamae. Ndaro bebe nyue gi bam soketi mondo wadhi tich. Mane gima kwayo. Polisi woga kaka Raila wacho chani polisi kikibede ndara. Hata kama watakuwa kwa barabara wapunguzwe. Si hapa kilomita 10 mwingine, kilomita 10 mwingine, kilomita 10 mwingine. Hizo 50 100 wanachukua hiyo. Inaleta balaa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago kapok adhi e yweyo an gi ote museoronwa ka Ramogi TV ma Morris Dianga wuod Kamgundho Republic owacho ni aneno e yo makare odaka kaeto Ken Ong'weya mar Jongi Raw Salvation Church owacho noneno gi Archbishop Zakaria Anyuka kod Mama Karen Ogweya. Kaeto Pastor Mondi Otiche erokamano ahinya iwacho ni nitiere onyinyore un gi Archbishop Odhiambo Gura kod Samuel Otongo gi Olo Yanda. Hamilton owacho ni fano luonga ni Hamilton owacho ni newsletter kendo nyong'a aduwa kantiere Magina Kabuoch an gi Bondo Nyangilo gi Ojero. Haya, kaeto machielo bende wacho kanyo ni Pastor Mondi Otiche monuore ote kanyo Dori Nyathi Opiyo wacho ni erokamano Milton kuom kelona weche mag migago fuanane minwa gi nyathina Rihanna kod Fidelis agomos ne familiano. Aeto mogik bende Made no Japeng bao moja kata Dogoman kawuok ge Got Regea owacho ni aneno weyo makare kendo news choponwa maler ka an gi min Oda Lavenda. Nyakora Mogi wakaw yweyo kik idhi mabor waduogo bang' thuolo machuok. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. Arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This
is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. In gi hawi nu warume od lamo doli. Kidwaro goch to warum oko. An nyaka mi kum mager. In kae mihero ga lweny seche te kulwant kaur. Okay nan. Nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo hata utumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ya 4. So in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale. So like mimi nilikuwa na act kama. I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Find the Citizen Originals portal. Ilikuwa shida gani hiyo? Kitemu ni dira oko. Tidhinge gimume no chaka ni kazungu polome. Come back selected. Bana isikue hivi. Ido dakika. Kiko tem. He's a very close friend of mine. Idu waronango. Nini nyago ka winjo ki wota penjurane to what are you saying? Twisted do new gerema. Ay. Are you really normal? Why are you running? Mano di bed pi modho kosen pi maliet. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyithindo. We celebrate self-employment because of you. Ramogi TV kelonu wach maber. Rogo mar nyithindo koro biro ni chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 okinyi, nyaka saa 6:30 odiochieng'. Ma en mor nyadiriyo, somo nyadiriyo, kod gik moko mabeyo beyo nyadiriyo. Kik mor mar rogo mar nyithindo bai.
Machiegni jodak e alwora Manyali Mombasa koro ywak ne Ten County ma Mombasa kuom chiwo thuolo mar gedo aoyaye, gino momiyo pi oula sani okwako thoth apeini mantiere e alworano. Kane giloso bang' pi loro thoth apeini kaluwore kod koth mapek manochwe Mombasa, jodak makono thoth ute sani ogere wang' apaya ma pi oula luwe, gino momiyo pi ridore ei nam. Luoro margi en ni koth dhi medo chwe mapek to pi oula kidek ywero jodak ma alworano, omiyo gidwa ni Ten County no kaw okang' mapiyo mar gero dunge mag pi oula kaka yo achiel mar neno ni giyudo resruok. Sasa nalaumu county government. Hii kanisa limejengwa hapa hivi ilikuwa ni entrance ya maji. Maji ilikuwa inatoka huku mitaani ikipitia hapo ikienda kwa Timbo. Kuna Timbo huku maji ilikuwa inapitia hapo ikienda kwa Timbo. So mimi ningependa kusema hiyo approval inapeanwa, inafasa zingine pia inaangaliwa. Unakuja unaangalia before mweka approval, je, hapa drainage tutapeleka vipi? So sisi bodaboda tunapata shida sana. Sprockets zinaharibika, engine yetu inafeli, tunatoa pesa yetu mfukoni na uchumi vinyo nadhani mnajua vile hii kwa bodaboda zetu na leo uchumi iko hali mbaya. Athirika zaidi kulingana na barabara vile iko, hasa wale wa kupita kwa miguu, wale wa kuenda mashukuli na hata na sisi kazi yetu pia ambayo ni ya bodaboda. Kuna wale wenzetu ambao wanapita kwa miguu wamepata shida, lakini sana sana tunapata shida sababu siku zote hii maji ikaja hapa inajaa hapa, ila hali kuna kanisa imejengwa pande hii na kuna supermarket imejengwa pande hii. Haya yote hatuelewi, manake siku zote tuauliza county government iko wapi? Pikipiki hapa na magari, ndio maana bodaboda wao wanatumia njia za miguu za watu huku. Maana mpaka wanakosana na watu wa kutembea na miguu pande huu, lakini itabidi sasa tusaidiane kwa sababu hakuna otherwise. Maana huku hakupitiki na pikipiki. Hata magari yenyewe yakiingia hapa kitoka kule inakuwa yanakwama. Na wale wakubwa ni kama ambaye wamesahau hii route kabisa. Hata route zenyewe kwa kazi zao pia ni kama hawapitii na hii njia sana sana. Sasa sisi kuanzia leo tunahitaji yani kama itawafikia huu jumbe waweze kujua hii line ni Beach Road Supermarket, opposite kuna kanisa inaitwa Breakthrough. Hapo mahali kuna shida sana, hata wateja wetu huwa wanalalamika, mara wanatuambia tutumie njia ndefu kwenda na VOK ili waweze kufika upande wao ambao wanaenda. Komiti matayo iko mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nigi romo gie sani kendo giloso chenro mar kowo jaod burano mano ito ngimane tok kanochiele gi magina e apaya Mangong Road. Jafombo marwa Eric Owenga ntiere kadak mare Makaren kendo koro watudore kode achiel kachiel. Eric Owenga, inyalo nyisowa ni to chenro makamano dhi nyime e yo machalo nade? Awinj maler ahinya Milton ka biro ne achiel kachiel ka oke par jaod bura ma Kasipul Migosi Charles Ong'ondo Were modiochieng' kawuono igeno ni kamiti mar od bura mochung' ne tayo chenro mar ik mare wachopo ka kendo jotelo osechako chopo ka mar neno kaka ginya loso chenro ka dhi nyime. To gie sani jotelo donjo kama koro opogre oseneno ka jaod bura ma Homa Bay Town Migosi Peter Kaluma naneno ka Watimo mosainya e ng'ikruok e weche mag watimo mosainya e ng'ikruok makamano kaluwore gi bedo ni okwayo duond Eric Owenga makare. Kata kamano watemo tudore kode kendo mondo wawinj ane chenro madhi nyime kaka chenro mar iko. Unyalo paro ni jaod bura ma Kasipul moluor Ong'ondo Were nche nochiel gi magina e roundabout mar City Mortuary mantiere Nairobi ka e apaya Mangong Road, kama bende kawuono ni eri kamati matayo chenro maloso ik mare oromo mar ng'iyo kaka ibiro ta chenro mar kopo mare. Eric Owenga, waduogo iri achiel kachiel. Agichan batani wanaka wan gi buche mamedo dhi mbele, wamedo keto wiwa kanyakla mondo waneni ere kaka wanyalo biyo Mheshimiwa Were kopo man kare kapod warito go be mondo okwachicho ngiswa gik magiyudo korgi kono bende kamano. Kaka jatelo kiriwo dala kod ka wanyacho to gi dala gi sani ere kaka ikruok ntiere?
Dala bende ikruok dhi mbele. Nitie komiti moselosi manie dala. Kiny komiti wani be bro dhi dala mondo ng'i kaka chenro bet dala kono. Koro kwariwo chenro ma dala kaka county government to gi an kaka bende governor to gi Nairobi ka apani chenro nie wang'e waonge gi bwok moro amora. Apani chenro nie wang'e mar mondo wakow Mheshimiwa Were juma manyien tich abich. Erokamano. Wawuoyo kod jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma. Ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono ni nitie kamiti moyiedh ma chenro ni monego bed ni utwako jofwambo ka aneno ka bende udonjo. To ang'o monego bed jopiny ahinya jo Homa Bay kaachiel kod johera mag migosi Ong'ondo yud kuom kawuono? Gombowa en ni kopo mar owadwa Were Ong'ondo bed maber kabisa. Koro gima adwa kwongo kwayo ni gik ma dikel tension kind oganda seche mawako wadwa Were odog piny. To bende amor gi gik mawinjo katimore Homa Bay. Kaka jo Homa Bay ong'ewa kaka jogo marito kwe. Gima adwa wacho ni weche mag ng'iyo ni ang'o manonego Were obedo nade wawene polise kata askari. Kendo adwa nyiso jowa ni kane gineno kata news nyoro to chal ni polise okawo atua kabisa. Kawuono nonego bed ni wasetimo postmortem mar owadwa ne dhi mbele sechegi, to polise nokwa thuolo ni mondo gitim aspects moko mag investigation. So adwa nyiso jowa ni gine polise go oketo pachgi ng'iyo ni to ang'o monego owadwa malong'o. Wamigi miya thuolo, warwak ji duto, wabed gi era mane en kit owadwa Were kod kwe seche ma wabiro kowe. Achung' ne buche ma loso chenro mag kopo mag Were ma otudore gi buche mag bunge to gi buche ma Nairobi kate. Adwa wacho ni buche madhi mbele nyaka sama antie go kani. Wadhi bedo gi bura sani ma wadhi kelo go full program kaka gik moko osechopo to gi kaka wachano gite. Nyoro ne wabedo ne wasechano moko dhi mbele. So mana ma wiye ni kawuono jout Charles Ong'ondo Were ne tero ywak dala gisedhi. Kinya team matelo ne Nairobi kane gi gavana marwa waduto wabiro ringo wadhi Kasipul kucho mondo wang'i kaka team madala kucho bende timo, nikech liend Were dhi bedo liel maduong'. In fact aparo no dhi bedo gi welo mang'eny kendo madongo kabisa. Koro wadwaro ni gidhi maber on all sides. Otherwise modong' wabiro nyiso gi kaka dhi. Watemo giso ni owadwa Were ka nyalore to wabiro ting'o gi ndege nyaka Kabunde in Homa Bay, chuny Homa Bay. Then wabiro temo mondo chieng' tich ang'wen then watemo mondo ogone jo Homa Bay mang'eny kaka nyalore oriti. So pod wang'iyo route kaka onego ringi kapok ochopo dala, because ne en wuod Homa Bay county duto te. Bende mano nyiso ni lemo mogik watemo loso mondo be Nairobi kar chieng' tich adek. To ne wase wacho kendo wawinjore ni wabiro kowo wadwa chieng' tarik 9 dwe mar 5 higani, ma bende wabiro wacho ni dhano obite. Were ng'enyne nosewacho wish mare kaka nogombo ni ka chieng' moro otho to ike. Koro na chieng' ma gimoro amora na ODM gi kit ODM mar kwe to girwako welo duto te motegno. Erokamano. Mano en jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma momiwa chenro kaka chenro bro dhi kochakre kawuono nyaka chieng' tich abich mibiro yikie migosi Charles Ong'ondo Were. Kendo wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono dhano donjo ka waneno ka jood bura kaachiel kod jotelo mopogore kaachiel kod apisa mag rita kwe yuoro ka to gima wang'eyo en ni mana kaka Mheshimiwa wacho ni nonego bed ni timo bero mare kawuono to ne okowe nyaka chieng' wuok tich emibiro time bero mar yango kaka migosi Charles Ong'ondo noito ngimane tok chwat kod magina e apaya ma Ngong Road mano roundabout ma City Mochari kacha. Koro gie sani pod wan ka kendo waluwo weche kaka gitimore to wabo medo keloni kaka wayudogi nyakwara mogi. Kaka mano yena adwoki studio Milton King kod penjo machielo.
Gie thuolo ni aonge penjo Eric Owenga, ibro yieno mondo wadhi nyime, wabro tudore kodi bang'e mondo wang'e mago eko mabende dhi mbele. Ka wadhi nyime, en ni johala e chiro ma Kikongo e ward ma Moru Bay, South County ma Nyatike, yuago lwasi marach matimo ohala e chiro no, ka giwacho ni ler tin kendo kata chope malong'o ma ginyalo tiyo godo bende onge. George Juma nigi ler mathoth. Chiro mar Kikongo e ward ma Moru Bay e subkono ma Nyatike en kar nweng'o nogan mathoth e ward ma Moru Bay. Ka opogore kod bedo kanyo mapidho familia mathoth, chiro ni bende koro golo osuru ne piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo. Johala mathoth mayudo nweng'o margi ka kuom chiro ni, kata kamano ywak ni wan gi ok dhi maber nikech lwasi marach matimo ohala. Gige waonge ler mwanyalo bedo godo, miwauru tank, miwauru taya manyalo konyowa mondo rito wandwa, miwauru gate mar chiro. Soko ni chafu, hatuna sehemu ya kumwagia takataka. Tunataka jamani, mtusaidie serikali, mtulete ile gari ambayo inaweza kutusaidia tukiwasha takataka, inachukua inaenda inamwaga sehemu. Kolera kaka koro sani koth chweni kinyalo donjo nwa wadwa ni mondo konywa wayudi yo madwa dhi gode cho maber mowinjore, nikech wang'ado osuru e iye ka, wang'eni osuru mwang'ado ni okonyo wa gang'o. Jakom ma jolago ma Kikongo Joas Mundara Muregi wach ni chiro ni onge taya, onge cho malong'o, kamipuke taka bende onge kod midhiro mamoko. Sasa tunaomba serikali walete vitu tusaidie wananchi. Era tatu hatuna choo vizuri. Johala gi bende wani chiro ni mane ogernegi tin kendo ka koth chwe koro pi donjo negi e mwandu ma giuso, ka bende mae miyo gilal mathoth. Ka nogernwa to otino konyal romowa. Eye kandi wa mama modong mauso ge piny, wauso maka koth chwe, iumo gigeni okinyal bedo kamukue. Koth goyo. Hii soko tumejengewa ni soko kidogo na ni soko mbaya. Mvua ikinyesha inatupiga mpaka sokoni, tunakimbia, tunaacha biashara yetu. Na biashara inaharibika na maji. Johala gi ma Kikongo wach ni gichulo osuru mathoth ne piny owacho, kendo dwaro margi en mondo koro keni gilosi maber matimo ohala e kinde duto. Hapa sokoni kuna matope mengi sana. Wamama wa Kikongo market wanateseka sana. Konywa uru mondo miwa pesa. Kata kamano piny owacho ma kaunti ma Migori kawo kal kuma pisa maduong' e migawo no mar ohala e pacho kae Victor Oya. To ne owacho ni piny owacho dhi nyime kod gero cho manyien e chiro no mar Kikongo, ka bende wacho ni midhiero mamoko bende gidhi tieko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge ma Namanga e kaunti ma Kajiado odagi luoro kaluwore gi tuo ma nyaldiema ma giwacho ni kidek muoch sasa kaluwore gi pi taka mosebed kipuke e aora ma Namanga. Jodak wacho ni pi taka mamol e aora ma Namanga osebedo kawuok e kambi mong'ere kaka e gwenge go eko, kaka kamano dwaro mar mondo mi olor kambi no osebedo kagore e lwanda. Giwacho ni gisebedo ka gindiko oboke ne migawo mochung'ne weche mag alwora e kaunti ma Kajiado mondo mi orang chal mar wach makamano, wach ma giwacho ni pok okawo ne okang' moro amora e kind thuolo mar dweche 4 mokalo. Migawo mochung'ne ler mar alwora e kaunti ma Kajiado to wacho ni gisechako timo nonro mar pi taka miwacho ni wuok e kambi mawachore no. Zaidi ya miezi 4 na nilikuwa ni hiyo rent ndio nilikuwa nategemea kulipia watoto wangu shule na mambo yangu. Kwa hiyo zaidi ya miezi 4 sasa sina watu kwa nyumba na watu wameshahama. Tumeshalalamikia sana, tumeandikia barua na copy na tumeshaeleza public health. Public health anasema tumekaa nao na hawajatoa ripoti yoyote. Ina maana ya kwamba hawasikizi ripoti yoyote ambayo inatoka hapa kwa maofisi ndogo ndogo. Inapita karibu na misikiti, inapitia town katikati, tunahofia pale labda ugonjwa kama upindupindu na zingineo inaweza kutuathiri. Sasa tunalalamika, malalamishi yetu ni sewage ifunikwe, itolewe na hawa watu pia wachukue hatua. Ofisi yangu imepata malalamiko kutoka kwa mashule ya kwamba kuna maji taka ambayo yanatembea hadi kwa mto wa Namanga. Na kwa hiyo nimechukua hatua ya kufanya bidii ya kuangalia, kuchunguza na kuhakikisha kujua kwamba imetoka wapi. Na tukisha kujua hiyo sewage inatoka wapi, basi bila shaka tutachukua hatua ipasayo kisheria.
Jodongo mawuok e dhod Abukusu kawuono wuok oko kadwaro mondo Miten County ma Bungoma oket romo gi jodak makono mondo ketgi e ler ewi chenro mar deso kambi sukari Manzoia. Jodongo go yango ni jodak makono ahinya to jopur niang' osebedo gi penjo mathoth kotenore gi chenro mar deso kambino ka gin gi geno ni romo makamano biro miyo gi thuolo mar penjo kendo yudo duoko kowuok kuom tend kaunti no. Hatutaki hao kupeleka huku sisi na huku. Nataka chairman aniitie hao watu wakiokopa, mimi nitawauliza waseme. Yule mtu atakwambia maneno yeye kama ni halisi mzuri akonvince sisi wase na wakulima tutafuata yake. Yule mtu anasema hawezi kuuza au kulisi aseme maneno yake hata akiwa yuki ni wama akiwa wamnyinyi. All of them wakuje mbele yetu. So when we talk of privatizing Zoya, the two bipartisan partners, the main partners, the miller and the grower, must sit down and agree. So that if the miller feels like moving out of the scheme, should give first opportunity to the grower to manage the mill, because it is possible. All those processes that are taking place must be halted so that we come down to discuss and agree on the way forward. For now, we are saying no. The major purpose for establishment of this company was for economic empowerment of the people of Bungoma. As elders, we are concerned about what has happened in this sector over the years, and particularly at this time. Jatend riwruok jopur avocado e pachoka Ernest Mudhomi oyango ni nitiere geno ni nengo mar olemo no dhi idho malo jumbe mabiro kaluwore gi nok mar olemo no e chiche mag pinje maoko. E kinde manotwa gi jopur e gwenge ma Makenene mayudore e kaunti ma Nyamira, Mudhomi nojiwo jopur makono mondo donji e riwruog mopogore opogore mag jopur avocado, gino mabiro konyogi e choko olemb avocado moromo minyalo chwal e chirni maoko. Jatelo no bende noyango ni giseyudo chirni e pinje mag China kaachiel gi India ka pek magikale sani en nok mar avocado maginyalo chwalo e chirni go. Jopur makono norwako wach makamano gi mor ka giywago through cooperatives such as this, so that where we are going to the future, they can be able to process these avocados and even sell and even export directly to the market. We as the society have the network, the international network. And the challenge we have is sometimes we don't have the volumes. But we know when people get together, when farmers get together, they can aggregate the produce. Even at the moment, they can negotiate for better terms. We can be able to take care of our farm. The challenges we are facing so much is a collection of the fruits. Like last week, the vehicle we had, we collected the whole day up to midnight because we don't have an aggregation center. We'll appreciate if we are given an aggregation center, coolers where we can collect our fruits, so that when there is an exporter coming to pick the fruits, he picks from one point. The rate of unemployment kwa hii country yetu iko very high. That's why I'm calling upon other youth to embrace agriculture. We have already seen in Nyamira County other stakeholders, the likes of MasterCard and Practical Action wameingilia kati ili kusaidia vijana kwa kilimo. We calling upon other stakeholders, the county government, ili waweze kuingilia kati pia waweze kusaidia vijana. I just call upon the county governments and the government in general to support farmers with seedlings, because most of the farmers are facing challenge ya ku receive immature seedlings, and at the end of the day waki transplant to the farm tunapata kwamba zile seedlings zinakufa. Jaod bura mauriri mak Nyamita oriwore gi jotelo mamoko e pachoka ywago jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mane jonjore ochielo gi magine wang'apa Mangongro de buore Nairobi chieng' tich ang'wen jumani. Kotwa gi jofwamb weche buore Nairobi, Nyamita noywago Ong'ondo Were kaka jatelo mane ohero tije kendo kwayo obila mondo tim nonro mapiyo mar mako kendo chwale do jal manochiele gi magina ka bende okwedo siasa mag nek kod njore e kind oganda Luo. Gie kindeno Nyamita okwayo jodak ma Uriri kod kaunti ma Migori mondo wuog oko kar romgi mar rwako jatend piny William Ruto
e limbe mare mandala dek e gwengego chakre Jumapil mabironi. Akwayo obila mondo o move with speed mondo Ong'ondo yud hakine. Wang'e ni jok monego Ong'ondo gin jok mage, nikech osebedo ko ogo dhoge ni nitiere jogo malawe. Wageno ni achejno kapok oyiko Ong'ondo onego bed ni osefwenye ni en ng'a, osefwenye ni kama entie makaber onego bed ni osemake mondo familia gi oyude. Koro ago mos ahinya. Ong'ondo nok onego tho kamano. Ne en ng'ama ohero tije. Ong'ondo ne ng'ama ohero tije. Kendo king'iyo wajumbe mang'eny ng'eni ok bed ga dala koseyier. To Ong'ondo king'eyo Ong'ondo adieri karibu every week pile ka pile en dala. Te constituencies president wadhi bedo go chakre Jumapili nyaka Tich Ariyo. Odhi limo constituencies wate 8. To kargi 8 go te nitiere project madhi mbele. Gimomiyo wamor en ni Mwai Kibaki nobedo president higni 10. Nolimo Migori dichiel to pidho yien Sony Sugar to dok. Uhuru nobiro 2 hours. Koko moro nowuok to kaka nodhi pok nochako duogo. Sani higni 3 President Ruto dhi duogo karibu mar 4 kia mar 5. To biro neni be waneno ka nitiere matunda mantiere iye. Omiyo wamor ahinya wan kaka jo Migori, jotelo ma Migori nyocha waseromo ma wasewinjore ni ka en gimigero tinywake. To ka en gimiyako tilaro mondo bedi mondo warwak ker. Omiyo anada kwa jo Migori duto ni wawuoguru oko kar rombwa ma wanyis hera, mwalomb wendo, mwanyise kido maber mondo kata ka mokelo nwa sani wakaw mondo bed gi more chunye monyalo kwaye godo gik moko machielo. Ikre uru maber kabisa mondo warwak ker e ndalo 3 gi modhi bedo kodwa. Mako wuok to wuok gi picha ni jo Migori kar odenyo mar adieri ne maendeleo. Juma achiel gi nus kapok ogoye bunde nitiere MCA moro bende wayudo report ni nogo bunde be mana Nairobi ka. To MCA ni be ao mabe kanyo. Koro aparo ni police odhi mbele. Nyoro nyaneno ka giwacho ni gisechako ng'iyo pichni mag CCTV. Nyakaramogi wakaw yweyo machielo sama bende ote moko medo donjona ka Jacob Zuma Otiende mar Ojola owacho ni Kisumu West Sub County giwinjo Jaramogi ler mokalo Jaka Black. Erokamano ahinya. Jacob Zuma yoro ote mang'eny madhi 8 kaito iriyo nade Milton aworo chir madhano ni godo mabukre ka ngima dhano wadgi ka gweno mondo Nyasaye oket chuny were kamokwe. Mami Lama Elvis wuod piny oyie warito prezo matek chieng' wuok tich. Erokamano. Kaito ote machielo ka aneno ka Jacob Zuma ni oro ote mang'eny. Alphonse kawuok Ahero Kore Village owacho ni wang'i habari mosa gi Dawa Gaudensia Olweny. Kaito mogik bende Oraro wuod Nyasaya Jamabinju Asembo wacho ni oneno gi jaode Violet Oraro mano nyaka buoch obera. Erokamano ahinya. Wachako akaw yweyo matin waduogo bang' thuolo machuok. What are you saying? Wasted you get him. Are you really normal? Why are you running? Mano di bed pi modho kose pi maliet. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyithindo. We celebrate self-employment because of you. Ramogi TV kelonu wach maber. Rogo mar nyithindo koro biro ni chakre wuok tich nyaka Tich Abich, saa 5 okinyi.
nyaka saa 6:30 odiochieng'. Ma en mor nyadiriyo, somo nyadiriyo, kod gik moko mabeyo beyo nyadiriyo. Kik mor mar rogo mar nyithindo bai. Wanyiero kodgi, waywak kodgi, to waneno kaka hera dongo e kind apaka mang'eny. Kanya kwara mama nat nyok bi kendi gi jomomeo, asingre ni an abro timo gimoro amora manyalre. Chakre chakruok nyaka e fwenyo wach maling'ling' mogik. Kenyni biro rumo mana kamano nikech wan ok waherre ni VAR. An abo bedo kaka jawasiki e kenyni. Joot noketie tem, wachopo e giko. Bang' ndalogi te, hera manie kind johera be biro tony. Nyaka oda mani atari ni abro weyo mago duto. Nikech kulwand kaur dilo, onge ng'ato matugo ga kode. Kik episod mogik mar Choti Sardhani bai. Mana e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Kada hol pesa e buchni na biro loso go ore. Nyasaye okuok ing'iyowa. Nokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a kon taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kiti grich. Dala ka okadwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa. Wini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15. Weche tuke ni timba dhula mar Kenya ma jotugo ma yawuoyi ma higni e bwo higni 20 Rising Stars nochako marach tukegi mag pinje Afrika bang' tim mar Morocco wuok chien kendo loyo gi gonde 3-2. Kenya noyudo gol margi mokwongo e dakika mar 16 kokalo kuom jatugo Lawrence Okoth kapok Morocco noyudo gol margi kokalo kuom jatugo Mohamed Zabiri. Zabiri nomedo Morocco gol mar 2 e dakika mar 54. And yes, the scorer unaware. Of course, centre forward always looked to himself. That could be the case here, and it is. Yasser Zabiri grabs his and